Ne ma koro staff moingo staff room kata bedroom. Ka koro kadware ng'ato, winjo? Bed ni tin, bed ni duong' ka koro kadware ng'ato ang'ata. Kata an chuna chuna. Ere ng'ama biro golo nyathini ka? Bi spidi spidi mondo ai ka ok adwar ng'ato ka. Nyathi athia ni ong'eng koro kiluokori bute to obiro chami. Gole kanyo. Koro aheru kae mondo udhi nyis joweteu ni an ok aluoro pi. An aluokora ga didek odiochieng', sawa? Nong'iang'o, to en nyathi manyako. Yawa mano gima ok anyal yie, mano chira. Nong'iang'o, gik obet kanyo neni. Odwa nega. Adagi, ok nyal timore. Koka sani be pod an 50-50. En jachien mane odwa noketh kinda gi pigni. Ok abi miye thuolo kata matin. Onge rach kata kotama. Dong' an gi joneno ariyo be monena kaka wuon adwa luokora. Ok adwar nyithindo kama luokora. Kata an moko onego abed kanyo. Sani sa adi? Golna mo kanyo gi tisada marachar cha abiro rwako. Duog nyathino. Duog nyathino tug kae. An koro miya lewni go arwaki, an asetieko.